Machiegni nya koromogi saa 7 mar odiechieng' chenro mar migago wuok tich mogik e dwe mar achiel higa mag 2026 intiere kama kare wantiere kod mathoth e chenro mar migago mag weche ma wamiyo pek. Ruoth kod japuonjo onegi e monj manotim kod kweth mar Al-Shabaab e gweng' ma Hulugo, kaunti ma Garissa. Duol mar kanise pachoka NCCK okedo tim mar diro iro malungo wang' e kanise mosebedo kaneno e pachoka. Jatend piny Kenya William Ruto telo ne romb jokanyo mag UDA e par jot mare kamodok ne chenro mar keto moko kuom kembe piny owacho e lwet ji giwegi. Machiegni nya kwaramogi nyinga Ochieng' Emmanuel bed kod chakruok nyaka giko. Jagoro mong'ere mbad migawo mathieth mochung'ne rango ngima oganda Mary Mudhoni timo limbe kaunti ma Kisumu marango kaka itayo chenro mag thieth. Chenro mabende onywando piny owacho mar kaunti en maneno ni tudruok makare oketi e kind piny owacho bomalo kod mar kaunti ma Kisumu e jiwo thieth ne jopiny. Wawinja na achiel kachiel kaka chenro no dhi nyime. And community levels with overall supervision by the county management team under the leadership of the CEC member for health. Kwa hivyo daktari, kazi kwako. Na uko na kazi mingi, sababu uko na kazi ya kuangalia wale wako community na wale wako curative. So do not lean on one side, sababu wewe ni daktari. Tunataka utoe kabuti, wewe utembee uko kwa communities, because prevention is better than cure. I also wish to note that Kenya has taken decisive legal policy steps. I have already talked about this, so I don't need to repeat. So these reforms provide mechanisms through Primary Care Fund. Mimi na DG na CEC tunajua ya kwamba primary health care unafaa kujisajili tu pale kwa SHA. Unaenda hospitali, unaenda unatibiwa, unapewa dawa, unaenda nyumbani. Tafadhali, mimi ningeomba tu, hiyo ndio language tunafaa kuongelesha wananchi, because there is already primary health care fund. I know there could have been issues here and there, lakini ningeomba county government, owners of facilities, kama kuna shida mahali, tusipeleke kwa wananchi, tupeleke kwa meza pamoja na Ministry of Health, tunatatua huko boardroom, wananchi wapate services. So ladies and gentlemen, KQMH Plus is a joint initiative between the Ministry of Health, Farm Access and county government, and it integrates our national Kenya quality model for health with a safe care quality improvement approach. And this means we are not starting from scratch. We are strengthening what Kenya has already built and accelerating results through structured support, validated standards, and continuous improvement. I'm very pleased to confirm that the first phase will be implemented in over 3,000 primary healthcare facilities across Kenya, including Kisumu, Nakuru, Siaya, Samburu, Kilifi, Machakos, Kajiado, Uasin Gishu, West Pokot, Kisii, and carefully selected to reflect Kenya's diversity, disease burden, and the presence of functional primary care networks. So Kisumu is the launch county for a reason. Kisumu has been at the forefront of piloting safe care aligned quality improvement within the primary care networks. Sababu nikitoka hapa unajua watu wa 6th Fourth Estate wataniuliza kwa nini Kisumu, kwa nini hujaenda, wacha nisitaje hao wengine. Sasa nimewaambia Kisumu has been at the front line and we do not want to keep reinventing the wheel.
So on our theme today is scaling quality improvement to strengthen primary health care together, and it reflects a core truth: quality cannot be delivered by one level of government. It can never be delivered by one partner. It can't be delivered by one cadre of healthcare workers alone. So this is a system-wide responsibility. Najua, mimi nasema kila saa, hakuna mgonjwa wa county na wa national government. Hakuna mgonjwa wa Angola Health Facility na wa Jaramogi. Mgonjwa ni mgonjwa. Na ile dawa utapewa ya malaria hapa, ndio bado utapewa kule Jaramogi. Kahowere gi mago matimore Kisumu, mano twak ma bende iketo kanyo jagoro migori migawo ma weche mag thieth mano Mary Muthoni dhi nyime kod chiwo twak olimo kaunti ma Kisumu. Ji ariyo ma gin ruoth ma Hulugo, Abdi Fatah Gani kod Stephen Musili ma en japuonj e skul primar ma Hulugo Bonegi ne onegi monj mane otimore gweng' ma Hulugo e kaunti ma Garissa. Kaluwore kod lipot, kweth moja mag Al-Shabaab ne otimo monj e gweng'no kendo nego ruoth ma gichwe gi wang'o nyamburko mare kane pok gichako gi kuoro magina, kendo nego japuonj mane nitie oko mar ode. Apisa mag arita makono koni gichako apedha mar neno ni gimanyo jonjorego, apedha ma iye otwere. Jatend piny Kenya William Ruto yango ni duond bura mare ma UDA biro keto girmiti matiyo to chachiel kod duond bura mar ODM. Kolose kar jot mare okinyi ma kawuono, Ruto wacho ni riwruok makamano biro medo piny owacho mare chia mar dhi yiero kendo yombo gi ombulu malach. Ruto bende osungo ni jogo mane omiye ka wuok e duond bura mar ODM moten piny owacho mare osetiyo makare. Ne oloso e kinde mane obago romo ma jokanyo moyier kod duond bura mar UDA. This election in Akuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million. Mnanisikia? Wacha nirudie. This election, the last election, we won by a margin of 200,000. 200,000. This election, we must win by a margin of 2 to 3 million. Ndio tuunganishe Kenya, tutembee pamoja. And I am very clear in my mind. There is a reason, there is justification for us to consolidate the country into one. Listen to me. The position where I sit, there is enough for every Kenyan. One does not need to miss for the other one to get. Chindo magalam nyo bedo kod ng'ikruok e kanisa ma Pentecostal Assemblies of God e boma ma Bungoma bang' jokrawera moro katemo keto gimoro ma ichich ni ne en sum e pi e od bishop ma kanisa no. Kolero wach na jofwambo, bishop ma kanisa no Ruth Werunga dotimno kod ywaruok mosebedo e kanisa no kuom malo higni 15 kakoni kweth mane obarore mochako kanisa machielo osebedo ka monjo gi kinde ka kinde. Werunga koni ngimane ni kama rach kendo ni karabeni done osegolo ng'eto podi monjo gi kendo bila okawo ndamo mora mora. Okwayo piny owacho kod ten kanisa mar PG mondo mi odonjre mar tieko ywaruok mosebedo. Kazi yangu hapa si kujileta, bali nilikuja na official letter kutoka kwa mission yetu ya PG Kenya, na mwaka wa 2010 watu wakatoka kwa hili kanisa wakaenda, na wamerudi hapa 2012 wakanitatiza sana. Tukaenda kotini, nikawashinda kesi, hata walinipika masipao na hata walinipika chino likaanguka.
na nilipowashinda kesi wakaenda. Wamerudi tena 2022, wametusumbua. Kesi iko kotini na pato wananisumbua. Jatend migao mar thieth Aden Duale wacho ni okumba mar thieth mar SHA ok bi chulo gope mabandia ma kuonde thieth moko bandho okumbano. Duale wacho ni gopego nyaka timnegi nonro maber kapok ochulgi. Kanoloso Garissa, Duale wacho ni okumbano osechulo madirom bilion 75 moting'o thieth mag jotich piny owacho kod konyo e thiedho tuoche matama ka ogolo siem ne kuonde thieth ma kawo omenda kuom jotuo ma gichiwonegi thieth mowinjo chiw maonge chudo ni ibiro kawnegi ondamo mager mag chik. We have paid so far for primary health care close to 13 billion. For the social health insurance fund, we have paid close to 75 billion. And for the public medical scheme, we have paid close to 3.5 billion. And for emergency, chronic and critical fund, we have paid about $1 billion. But we will only pay after we do due diligence, we do clinical review to make sure that the services you have offered is the right one and the Kenyan patient has got it. Mach ne wango ute ninda dek mag jopuonjre e skul sekondar ma yawuoyi ma Matungulu e sub-county ma Kangundo kinyi ma kawuono. Majno wango gige nindo mag jopuonjre kod mwandu mamoko mag sikul. Kata kamano onge japuonjre mora mora mohinyore kinde masira no. Gima ne okelo majno pok oyangi. Katend skul no koni pod gigo terms kuom gimomiyo mane ogikaw kaluwore gi thoth gik ma jopuonjre tiyogo mabende no wange masira no. Kwa majina naitwa Charles Musyoka Mulwa, mimi ni jirani ya shule. Lakini ile mambo hawa vijana walifanya hatujafurahia. Kwa hivyo hata ile hasara tumeona sio mzuri. Tungeomba wazazi waongee na watoto wao. Hii mambo ya kuchoma shule iishe. Nimeangalia nikaona dormitories imechomeka mpaka chini. Hasara ile imekuwa ni hasara kubwa sana. Hata sijui kama sisi wazazi tutaweza lipia hiyo ni hasara. I've been inside the school and I've found that several dormitories have been burnt down. Actually 3. They have been burnt down completely. And also the boys were stoning the window panes. They've been broken. So the damage that is here is going to the billions. And you see, these now expenses will go back to the parents. So we are saying that our boys, please be disciplined and know that you are overloading your parents if you become indisciplined. Chiendo mag somo skul primar ma Kangai Mwea moyudore Kirinyaga ne orochore ka jonyuol kod jong'wen ne obago ng'anyo ka gisewo japuonj maduong' ma skulno kuom medo omenda mag somo. Jonyuol ne omonjo skulno kendo golo japuonj maduong' kuom gino ma giwacho ni onyayo mibadhi kendo keto ngima medo bedo matek ne jonyuol. Kaluwore kod jonyuolgi, japuonj ni osebedo ka medo omenda mag somo kata tok piny owacho lando somo manono. Jopuonjre kwa saa hizi kuna pesa tunaitiswa na mwalimu. Saa desk mtoto wote anaingia grade 7 tunalipa 3,000, hiyo ni ya desk. Miti ni yetu. Tunalipa welfare 900. Tunalipa salimendio 800, activity 500, 800. Sasa hizo pesa zote zinakunja kama 7,000. Sisi wazazi tutatoa wapi? Sasa hiyo pesa yote tutazitoa wapi kama wazazi? Na ndio unaona hawa wazazi wamekasirika hapa. Kwa hivyo sisi hatutaki huyu mwalimu kwa hii shule na tutatoka hapa kwa hii shule leo akiwa hata kuwa. Mpaka ile siku atatoka hii shule ndio tutatoka hapa. Na hakuna request na hakuna swali. Hivyo ndivyo kuko. Kuna remendio, kuna welfare na hizo zote hatutaki.
Activity ni 900. 800. Mirimandio 900. Hizo zote hatutaki. Patamu na hatutaki hizo. Tunataka tu watoto wakule juu mwalimu ameandikwa na serikali. Ka were gimago wadhi weche motenore kod kanisni riwruok matayo kanisni pacho kaendi NCCK okwedo monj mose neno kanisni mapacho ka mosemedore kinde mokadho ahinya to manotim nyore kanisa mara Anglican manitie parish ma Witim e kaunti ma Nyeri kinde lam mano yore kod moko kuom jotelo. Riwruogno nokotenle kod jakom margi Bishop Laktar Elias Otieno Agola kod jagoro Reverend Canon Chris Kinyanjui oyango ni riwruok matayo chenro mar pisas mag obila kaachiel kod obila ne orocho ratiro malamo ka oketi e penchike katiba kar 32. Riwruogno okadho kuom tendo yango kendo kwedo kwan monj mosetime kanisni masani medore monj mosetime nochakore higa mag 2020 dwe mar 10 nyaka manotim odiochieng' manyoro makelo kwan monjgo nyaka ochiko e thuolono. Monj mokwongo ne otime kanisa mar Pentecostal Kenol Murang'a tarik 4 dwe mar 10 higa mag 2020 ka kinde higa mokadho tarik 20 dwe mar 7 nyaka odiochieng' manyoro monjgo osemedore. Riwruogno wacho ni monj kendo wito iro malungo wang' kuom jokristo kamoting'o muocho magina gi rocho lamo ken mana monjo jopiny to bende monjo Nyasaye kalo milame manyalo kelo midhiero maduong' ne jotelo kaachiel kod oganda jo-Kenya. Duolno dwaro mondo migawo mar rito kwe mayieko kadho kuom jatende kotenda pisas mag obila wuog oko kendo kwayo ng'uono e lela. Timo nonro mapiyo kendo mako jogo manopango kendo chopo kare monjno kaachiel kod kawo okang' ne pisas mag obila manotiyo gi iro malungo wang' gi lisasi. Kwaramogi mano en kwayo mogol maduong' kod riwruok mar kanisni giwacho ni monj mitimo e kanisa ok gin makare kendo ketho ratiro mar chokruok gi lamo kaachiel kod bende donjruok e kanisa kata hekalu mar Nyasaye. Gikanyo wakawo yweyowa mokwongo kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth e chenro mar migago. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni strategy kaka ng'ani lockdown. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabende Tich Ariyo ka Tich Ariyo nyakuronga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' Tich Adek ka Tich Adek nyakuronga juang en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo kachopo Tich Ang'wen nyakuronga juang wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakuronga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Kanyo ini wacha diera Rajiv nigi hawi ahinya. Dagi gi jaode. Dongi neno kaka wan wabeyo ahinya. Dongi, ini neno nade? Mama, in paka pari kaka ini dwaro. Nikech mana machiegni kae, ini biro mana kuongi. Ho. Yawa nyako ni. Nitie gima dhi nyime. Nikech saka sa ananene. Kae norundre kae ndi mana machiegni gi gulu.
Aigani nyaka ringe gigari mamara, igani nyaka ugi ndege anbe, igani nyaka ugi ndege anbe, igani nyaka gero ot minen, igani nyaka gero ot minen. Mondo yud skiza tune mara mar thuma mar higani, dial star 860 star 416 hash. Ramogi TV eor jothumbe duto. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Lweny omuoche kind kweth ariyo malaro puodho miluongo ni Majimoto mayudore kar ching'od bura ma Narok South e county ma Narok. Rowere go nomuocho tulo komanore kod gige lweny mager kotenore kod Jakom James Twala masani to kweth magete orito lowo mar Majimoto Ranch koni ng'ur mar lowo ni e doho to jomibadhi okwake. Giywak ni jodak isando kanyo kinde ka kinde ka nyamburko owang'e kinde rakruok makamano. Hawa kina David tukakuja kukaa chini, hakuwa anaweka maneno mzuri, wananyang'anya watu mashamba. Tukaambia hiyo maneno haifai, na tukaenda kotini kwa miaka 10 na tukashinda kesi. Walipo kushinda sisi kesi na kina David, bado hao watu hawajatosheka, wanaenda court of appeal, wajaenda tena. Sasa kasi yao wamerudi sasa mashinane kukuja kutishatisha sisi hapa, kuchoma manyumba, kupiga watu na kusema wanachukua watu kwenda hijacked. Na mimi naomba hao watu wa serikali, tulienda kulia, tulienda kila ofisi yote inayowezekanavyo, hatujapata usaidizi. Watu wametufahamia na tukajaribu kusuia. Kuna jamaa mmoja wa Sayelelo alipigwa na amefunjwa mkono. Mimi pia nikafunjwa, gari yangu ndio hii, gari ya KS Nissan Patrol ikachomwa. Gari ya ndugu yangu Daniel imechomwa, imemalizwa maglasi zote, pia imepigwa yeye na mawe na kisu, lakini bahati ya Mungu hajakutikana na kisu. Mimi nikapigwa pia na rungu. Nataka kusema poleni, lakini kama pastor, kama mchungaji, naomba kwamba msilipishe kisasi. Inaomba kwamba tutachukua jambo hili kwa muhimu zaidi, tutasungumuza na serikali, tutakuja kama wachungaji. Jadaki chula banda mayudore county Malamu bago ng'anyo kagikwedo chenro machiwo thuolo ne jaket mwandu mowuok e pinje maoko keto kar rito le mag bunge chulano kako keto kenge makare magarita. Jodak koni jaket mwandu nosechako tayo chenrono kendo iyawo ne le mag bunge masani donjo nyaka e miechgi kod kuonde ma ji odakie. Gikoni okang' makamano keto ngimagi marach ahinya to nyithindo matindo mamondo kadhi e sikul. Gidwani piny owacho mondo ne ni oketo kenge magarita ne ngima jodak kapok chenrono odhi nyime. Watoto wanaenda shule kwa maguu na wanyama kama hawa. Leo hii kuna nyati wako hapa, leo kuna chui wako hapa, leo kuna hyena wako hapa, leo kuna mbwa mwitu wako hapa. Tunahofia watoto wakienda shule wataweza kuliwa na hawa wanyama. Nina stikiko kubwa sana mimi mama kwa kuona mzungu ameleta nyati, na sasa vile nyati zimefika hapa Manda ni kumaanisha watoto wetu hawatasoma, tutafunga shule. Wanyama naharibu mashamba yetu, barama skuli, watu nakosa kusoma skuli vijana, kwa wanyama wanakuwa skuli, matui, manati. Leo ndadi tunaopinga ndadi wa wanyama wa mzungu alioko takuweka paki. Hapa paki haiwezekani, hapa ni kisiwa kidogo sana. Jodak madiani makonigin eweglo motisini block 10 dwani mondo mi keti tim chik mardo mano yango ni joma ne ochunjo e lobno ne oyudi ataro mar chik kendo owinjo duoke ne jopiny. Jodak wacho ni piny owacho pok onyiso chiwruok e lowo duond doho e kinde mamoko kuom joma ni kod mwandu tiyo kod obok moko mane doho osekwedo e sandogi e wach lobno. Bende gisemo kuom obila magikoni itiyo go marach kod weg mwandu mosebedo ka sandogi e lopgi ka obila ema chiwo arita kinde ma itimo gedo ma chik ok opuodho e lobno. Angalia umri wangu hapa nilipo mimi mpaka saa hii bado nikile kinyanyaswa
na watu wangu wataenda wapi kama mimi mwenyewe mbwa niende? Sijui kule kwangu kwa kwenda niende wapi. Ya yeye anasema hata hapa ni kwake, hata sijui anatoka wapi, wala si moja na ni wengi. Kwa hivyo nasitakia hilo jambo, kama serikali ni baba ni mama, na yeye ndio kirofu ndio mwenyewe kuweza kusukutisha kuweza kuwapa haki zetu sisi wananchi wote. Title zote zimekuwa revoked, ni null and void. Hii ina maana kwamba tunavyozungumza leo, Diani Complex Scheme sheet number 4 haiko tena. Lakini tunashangaa kwamba kuna mabwenyenye na kuna makatel ambao mpaka hivi sasa wanaingia katika hayo mashamba kupitia njia za kifisadi, njia za kikora, kutumia mabavu na kutumia polisi kuingia kunyanyasa wananchi wanaokaa kwenye hilo eneo. Kitu ambacho kinatutia uchungu ni kwamba hawa mabwenyenye wanashirikiana na polisi. Wakati kama anakuja kwa site, lazima polisi wawe wako pale ili kumsimamia ajenge. Kama yeye ni yake, kwa nini asimamiwe na polisi? Piny owacho mamalo komakore kod migepe mamoko ma ok gin mag piny owacho chako chenro machwalo pi gi loche kitere gwengego ma oro kwako e sub-county auchiel e kaunti ma Wajir. Koloso e awayanga chenrono misiro kod riwruok mong'ere kaka Baitul Mal Kenya. Jagoro motelo ne tend chirni kaka Ungas Sheikh Mohamed wacho ni yorno geto gwenge ma midhiero mar oro mako mondo giyud pi moko e mier mabiro konyo ji e mier kod jamni. Gwenge ma Wajir en achiel kuom gwenge ma sani oro kwako, kendo luoro nitie ni ka ok oketo kenge makare to oganda nyalo kalo e achiedh nade manyalo kelo koda lal mag jamni. We did around 4 million liters of water in the month of November and December. And we see the situation is getting even worse. We're doing this to highlight the problem, the intensity of the problem, and to get more people to come on board in supporting communities here. I know the county is doing something, national government is doing something. I know it's not enough. More needs to be done. I want to take this opportunity to thank Baitul Mal leadership for being the first organization that has come to help and assist the people who have been affected by the famine. Actually, this is famine. It's no more a drought situation. The situation in the county today is actually on the red emergency level now. Therefore, I want to appeal to the president himself, and not anybody else, to declare drought as a disaster in this country. We are also looking forward to other partners to supplement what we are doing. Pale tuko, water bushers ni chache. Lazima to make sure inafika almost everywhere. So we are urging people wasikae so much ati unaenda ujenge somewhere. Mukae in one place so that kama kuna usaidizi utapata. Sasa zingine unaweza kufa huko na kuna mtu anajua huko hapo. Jod bura mauke kaunti mar Taita Taveta osingotio kod piny owacho mar William Ruto kaka yorne ni dongruok ochopo ne jopiny e kaunti no ka gilose kinde nyasi mar chiwo bas mane jatend piny William Ruto singo ne skul mar ngamia kar chiwo bura Mwatate. Jod bura Mwatate Peter Shake kod jod bura ma kaunti no Lydia Haika okoni kaka jatelo mar Taita Taveta ogibie siasa matero gi oko mar piny owacho. Bende gisingo sero lwedo chenro ma itayo kod piny owacho mamalo mar gero kuonde ma jopuonjre ninde kuonde tiegruok tije lwedo ma yudore e kaunti no. Hapo kwa serikali ndo tunapata haya maendeleo. Leo hii mheshimiwa, ungesema kwamba utakuwa kule nje unarusha mawe na kumpiga rais na kusema hivi na vile, hatungekuwa na basi hii hapa. Kombolio haingekuwa na basi. Si ni ukweli mimi nazungumza? Kwa hivyo tumpongeze mheshimiwa wetu kwa kufanya kazi na serikali na anaendelea kabisa kushikilia serikali. Sisi watu wa Taita tunataka tukae kwa nini? Kwa serikali. Tusidanganywe, tumedanganywa miaka mingi, lakini this same round tumerevuka. Kwa hivyo tunaenda mahali ambapo kuna nini? Kuna maendeleo. Wacha niwaambie, kwa opposition hakuna kitu.
pesa zote ziko wapi? Kwa serikali. Na maendeleo yote tunafanya kwa kupitia nini? Pesa, kupitia fedha. Sasa tusipokufuata mali ambapo fedha ziko, umaskini utaendelea kukita kwetu hapa Mwatate na Taita Taveta ujumla. Ketrako korosimo jogo mapoko muko utegi elai mastima maegero gi kambi ma Ketrako kuok Sondu kendo kale gweng ma gwenge ma Ndiwa. Idwani gitim kamano kaluwore ni chik mane osegol ni mar chudo margi ni bende ne osechiwnegi alia bich miwaler. Kambi ma Ketrako ne ochako chenro mar kes stima ka gigole dag stima ma Sondu Miriu kaluwo substation ma Ongenge ka chudo bura Mandhewa kendo chwe nyaka Wendo e kaunti ma Migori gidwaro matiko lal ma stima ma kinde ka kinde e gwenge ma opogore e kauntis ma Kaluo kendo neno ni ochumi mar gwenge kodongore. Miri mathoth ma line ne okala ne odar kendo Ketrako ne ochiwo chudo ne joma ne line okale miregi kendo kata dok ni chenro mar gero line mar stima no ne osetieki to pok ochako tich ka komisona ma Homa Bay Ronald Mwiwawi wacho ni nitie joma pod dare kuonde ma line okale kane ogolo chik mondo joma kamago dar oko kapok ochopo juma manyien nikech ne osechulgi. Along this line we have realized there's some encroachment which we have classified into three. We have the high priority areas where we have structures right directly under the line, and we have discovered we have around 7 structures which are standing along this line, and this one is high risky because if we energize today there will be some serious repercussions on those people residing in those structures. These are people who are compensated long time ago, but they have chosen to stand along the way. Koni tich ang'wen mar juma manyien kambi mar Ketrako dhi yawo line no mondo koro chak tich kendo ginyalo yie mondo chak tich ka nitie joma pod nigi kod utegi e kuonde ma line no luwo kane onyiso joma kamago mondo chak dar chon ma kik girita pedha ma gidhi timo negi juma manyien. Because as it is, we have given out a date that by Thursday next week, 29th of January, we are going to energize that line. So between now and Thursday, or between now and Wednesday, 28th, we want those structures removed as we have communicated to them. And we noticed that as we were visiting them yesterday, there are some who chose to be spectators. Communication was made to them early enough, even before they had put any structures. This is the time we need to resolve this. And this is what the President has committed himself, that the issue of blackouts will be no more. And the only way to support His Excellency the President is for us to support this initiative. Midusa Justin Muna mauke kambi mar Ketrako wacho ni jogo mapod utegi nitie kuonde ma line oluwo osidigo wach keyo stima chenro no kane okoni sani koro ginyal rito kendo kochopo tich ang'wen mar juma manyien to nyaka koro gichak chenro no mar tieko lal mar stima e kaunti ma Homa Bay kod alwora mare ka okoni chudo ne gisetieko ma ok ginyal yie mondo jomoko pod okwam kuonde ma line oluwo. However, we are here to announce that we are having a situation where we have structures under the line, and that has delayed the energization of the project that is very, very important for the region. We have had a lot of power blackouts and load shedding because of this lack of transmission network, and we are here to solve this, and we are glad that we are getting to the tail end of this process. We are now requesting or informing the people that have put structures under the line that as per our notices, they are required to move because the line will be energized. It's scheduled to be energized next week. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Piny owacho dwaro maromo bilion 1.2 e thuolo mar higni 5 ma gitiyo godo e kedo kod kansa ma kadho nyodo cervical cancer. Maneno winjo yudi riwruok ma piny owacho mamalo kod mag counties kochopo higa ma 2030. Piny owacho geto tiwo thieth ne 90% ma mine duto moyud kod kansa kaachiel gi chiwo chanjo mar HPV ni 90% ma nyithindo manyiri kaka jodito monilero kaluwore kod lipot higa ma 2022. Moyo nus mar mine ne oseyud kod kansa mabende osewito ngimagi. E ang'ich welo kar dak Malanat County ma Samburu,
Jumamine rwako welo maudonjo kod mbaka kinde oyo machi ang'ich welo e kindo ganda masamburu kinde mathoth biro kod loso weche mamulo oganda kaka wuono en oyo mach makelo puonj mar kansa mar dhod nyodo e kind jomamine. Mwezi huu ni mwezi wa kucommemorate cervical cancer awareness. So ndio tumekuja hapa pamoja na team ya Women Rising. Activity hii ni very important kwa watu wetu, especially in Northern Kenya, kwa sababu cervical cancer is really on the rise and it's becoming very deadly in Northern Kenya, and so ningependa himiza watu wetu tukubali HPV vaccinations. Kansa ni mar dhod nyodo kaluwore kod report mar piny owacho mane ogol ma ogik e higa mar 2022. E higa no kende mine 6,000 ne oyude Kenya mangima, ka 3,600 ne ochweyo wito ngimagi. Rageng' maduong' ma Kenya lando sani ne geng'o tuo ni en chanjo ne nyithindo manyiri mano HPV e gwenge kaka Samburu. Ripod ni yango ni mana 5% mar jodak ema ni kod ng'eyo mar chanjo ni kod tuo mar kansa mar nyodo. Tarik 15 dwe ni jatend migawo mar thieth Aden Duale ne otelo e yango chenro mar piny owacho mar kedo kod kansa mar dhod nyodo e thuolo mar higni 5 mabiro. Chenro ni dwaro maromo bilion 1.2 mar kedo kod kansa ni, kaachiel kod bilion 1.4 mamoko mar gero kar timo pimi e kar thieth ma MTRH kaachiel gi Mombasa Regional Cancer Center. And in November of 2025, Kenya made a very strategic transition from a 2-dose to a single-dose HPV vaccination schedule. This is evidence-based shift. It allows us to reach more girls, reduce missed opportunities, and accelerate our progress. And I wish to state it clearly that the HPV vaccine is offered free of charge to all 10 to 14 years old girls at our public health facility nationwide. Kochopo higa mar 2030, piny owacho geto chiwo thieth ne 90% mar mine duto ma oyud kod kansa ni, kaachiel gi chiwo chanjo mar HPV ne 90% mar nyithindo manyiri. Judith Omondi, Ramogi TV. Piny owacho dhi nyime gi chiwo siem ne jopuonj madongo ma pod keto nyawe rwako jopuonjre mag grade 10 skunde. Ibiro kawo ne ondamo mager mag chik kendo ibiro riembgi e tich. Jatend migawo mar somo Julius Migoso Gamba wacho ni omenda ma piny owacho chiwo ne skunde ochopo e skunde go ka koro dwaro mondo mi jopuonj duto ne ni jopuonjre oyudo somo kaka owinjore. Ogambo yango ni kwana 92% mar jopuonjre osechopo e skul ka koro kwa migawo mar arita mondo oneni kwana 8 modong' donjo e skunde. Noloso e romo mane okelo kanyakla jokanye sekta mar somo e boma ma Nairobi. Kata obedo ni jatend piny Kenya William Ruto nyocha osegolo chik ne skunde mondo yiene jopuonjre duto mag grade mar 10 odonje skul kata kaponi gionge pesa kata uniform, yangore ni skunde moko poko kayo lakgi ni kendo tamo jopuonjre. Tinende jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki kod jatend migawo mar somo Migos Ogamba ma oloso e kaunti ma Kisii kod Kericho omedo sundo jotend skunde ni nyaka luw chik manyocha osemigi. Wiki hii Mheshimiwa Rais amesema watoto wote ambao wamehitimu kwenda grade 10 waende shuleni. Wale wako na uniform waende shuleni. Wale hawana uniform waende shuleni. Wale wako na school fees waende shuleni. Wale hawana school fees waende shuleni. Hiyo mambo ingine yote tutazungumza watoto wetu wakisoma. Mwalimu yeyote mwenye atarudisha mtoto nyumbani, huyu mtoto akifika nyumbani, mwalimu naye atoka aende nyumbani. Hatuwezi kubali. Jotelogo wacho ni apedha dhi medo timore mar neno ni jopuonjre duto odonjo e school. Ile transition rate ambayo ilikuwa chini about 50-something%, this morning 92% of grade 10 children are already in the classroom. Tumebakisha 8%. We want this week tukamilisha hiyo kazi. Kila mtoto, the 8% that is remaining should report, ndio tuongee hiyo mambo ingine.
Wach mar skunde uso uniform ne jopuonjre bende omed kwedo. Mwalimu hawezi kusema kama ako na watoto 1000 watatu 4 hawana uniform kwamba hiyo shule hawezi endelea. Hiyo ni upuzi. Hiyo maneno ya uniforms ambao wanaitisha karibu 37,000, hiyo maneno itakwisha. Kesho ni Monday, watoto wafanye namna gani? Waende shule. Haiwezi kuwa ati uniform ndio inafukuza watoto. Haiwezi kuwa ati ni chakula ndio inafukuza watoto. Skunde bura osebedo ka buono ni chik mar dwaro ni girwak jopuonjre duto e skul, ka moko wacho ni gionge kod nyalo mar kawo ting' jopuonjre go kapo ni onge omenda mar tayo chenro mag-gi. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Kawuok Kisii wadhi yweyo ka waduogo weche mag tuke. Duto teka unusi gi wachno. To ano kabibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma obedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani lockdown. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. En ang'o madhi nyime kae? Yawa nyithindo matindegi. Revisha ushinde. 500K can hit your MMF anytime. 1-bedroom apartment ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Chiemo oken mana gima wachamo kende. En sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler oka obedo gimoro ma wang' nyalo kelo miloma mar chak. Ma oken mana tedo kende. En kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek, saa 2 okinyi, kik bai. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok, yo mayot.